Kane primary mane somo chane Maseno. Maseno. To kane Maseno chane une zone mane? Machane wan Nyawita zone. Kane udhi e piem mar ng'wech, nitiere ng'wech moro mar luoro pap di ng'wen. Yes. En 400 meters. Yes. Koso 800. 400 dichiel. 800. Bas. Nitie moro ma kodongo luoro pap dichiel. Di ng'wen en 1500. 1500 no. Yes. Nitie kumi goyo lang. To koro in kaka jang'wech itiyo gi wi. Lap mogik. Mae lap mogik. Lap mogik mar siasa mar Kenya VOJ no chakore chieng' mane commissioners manyien mag IBC ochame muma maka gisewuok Supreme Court to gidhi gidonjo anniversary towers magi bet mae Rasta Sirkand obete kom mubedo gi bura magi yero vice chairperson mane olang manogo ne yiero mar 2027. To kaka jang'wech anako gani ananyamna ringo kakoro ilawa. Ng'wech moro miringo ma ken giringo anakia. An ka ng'wech owuok mano kende. Ng'wech badaring. To strategy en achiel. Yes. En ni samogo lang'no. To ng'ato ka ng'ato neno tape. Obor kode maromo nade? Abor kode maromo nade. Tang'o gang'o manyaka tim. Kane in gi pace setters, kanye ma kori we pace setters mondo kori ring ng'wei mondo dhi yud midila. Ineno. Nyaka sani nitiere ji ODM ka. Manyo koni wan wariwore kodi ewi weche 10. To ewi weche 10 gi pok itimo gimoro amora. Ewi weche 10 gi pod waneno abduction. Ewi weche 10 gi nyaka wabedie gi team moro mar review mondo wang'e ni tang'o gang'o moro timo ang'owa madwa timo. Nyomigi. Gin gi koko? Sani koro giling thi. Giling thi. Yes. Jowa mang'eny nosetho e ODM ka wane mwaselalo ji mang'eny e weche mag maandamano to onge gima sirikal timo. To miu expert mar pesa. Raila Odinga noketowa e gini to gigo ma jowa manolal pok otimo ang'owa, pok wawinjo kata kiwacho wachgi. Wan gir ng'ani ni kaka wanene nyo timnegi nade? Nyolang negi. Negi compensation committee to ng'ama chair. Jakorgi. Bas. Ma wuodu manyorengo ge Azimio ka. Ene makoro oigi gini. Gima William Ruto gi Raila Odinga timo giwacho ni giskiza gima ng'acha wacho ga ni skiza ground. Nikech en lap mogik tilao tol nitie gigo ma ji wacho. Tikuongi solidify base ma in godo gadieri. Nikech kanyi winjo ka Raila Odinga loso wi kondiek. Nyo wacho ma very clear. Nikise wacho one term to so what? Wan gini kendo watch were very careful. Inyalo paro kano loso kaka mega maneji wacho no support Sifuna to duogo wacho ni I was misquoted. Na wacho mnani Sifuna nigi ratiro mar wacho pache. Ewi kondiek he was very clear. Judge us. Judge us. Gowa uru kogno gigigo mwasetimo kochopo 2027. Ene serikal kosonge serikal? Sio kubeka na one term. Yes. Ene serikal. Exactly. So gidwa solidify base mamargi maging'e ni kwa kriwore UDA to gijo Kenya Kwanza to gijo ODM madibentie. To mano ging'eyo ni ng'wejni olang' moseyuakni gisegoya hatua moro. Koro gitemo ng'iyo ni to gigo ma jopiny complain, gigo ma jopiny wacho nok dhi maber, ere kaka watemo timo gigi, watemo chopo singogi mondo watim ang'owa, mondo ka wachopo kucha to wapenjogi ni to donge nudwaro kama, donge nwatimo, donge nukwayo kama, donge nwatimo. Sani kama siasa chopeni emomiyo giwacho ni joka bende wachnwa nang'o gang'o giri ma gibro timo, ok nugonwa koko ni one term kende. Wachnwa uru plan uno. Chien ka ne wawacho ni William Ruto ni kamarach nikech pod onge ng'amo piem godo.
koro piem gi slogan mar one term. Nikech chorus manitie en ni one term, mano kende emo piem go. Pok oyudo ng'ato modwa piem go. Emomiyo sani ineno ka koro omanyo candidate modhi laro godo ko mondo penje ni Fred Ito in gang'o. Ang'o misetimo ne jo Kenya. Nikech one term to jibro wel kate disco winjo ni oache ano kadhi ga disco na weyo. Dika ng'eny. Ta winjo ni disco moko nitie mage dhi to mage gik mimielo. Hey. So sani poden kamano emomiyo koro kane nitie ODM ka jok mawacho ni one term. Nikech wach nade kopoko bedo implemented. Nikech compensation gi. To koro oseketo gino madhi neno ni gigi otimore. Pod udwa dhi go koko gi one term ODM one. Bedo matek nikech gik manyu uchunje. Manyu liero ne ujafanya. Ema koro timo. Yes. To mbele ka nitiere mang'eny mabende maling'ling wacho ni pod wabro neno koti mang'o akotimo. Nye giwacho ni gidhi brodo gi joint parliamentary group meeting. Gik mang'eny mawayuak ni koro payslip wani gini tindo dong duk ana kono nyakwar press ni mara kikan omeya. Modonjo nodonjo nikech ka ng'iye to enduru. Stress gigi notime bunge ka. Ang'o makoni ni jogi ok nyadhi beto parliamentary group meeting no to giwacho ni wach koro mar affordable housing ni wasechoko pesa moromo. Koro onge tiende mondo wachaj jo Kenya koro wan kaka wabunge wakelo check. Mawacho ni gini wa collect mna nyaka dwe mar 2 higa manyien. Donge nyakwar Perez bro donge gigi moro mabup. Mobro dhi nyionwa godo chai 3D kwa tieko chenro. To koro en mnani sirkal ber. Payslip. So strategy mwabudhi neno mbele ka en gigo ma japiny ywak ne hinya. Sirkal koro dwa chalo ka gima winjo japiny. Nikech olang' cha osego, ng'wech koro chomo kacha, imanyo medila, to gima bro mi medila no en ni to bende gima jopiny ywak ne